Ni gimomiyo ji ok nyal yie gi Ruto gi sirikande ka giwacho ni nitie empty coffers. Nikech ok inyal wacho ni agulu ni nono to ito gimitimo opogore gi bed agulu nono. Koro jo Kenya morit agulu nono to in tindiko nyaka joma katiba ok oyie ni mondo ondiki kendo iwacho pesa gi kendo sano pesa gi omedi kare pesa gi mindiko cha tidhi yudo kanye. Ok inyal wacho ni agulu ni nono to wuodhe midhiye sani eka ne waneno ka jodito mar Kenya Kwanza government nduko ka gidhi oko de delegation oting'o nyaka jatedo oting'o nyaka ng'ama dhi tedoni nyaka ng'ama dhi tim delegation maduong' sani kwadhi oko gi delegation maduong' en pesa ineno ka giwacho ni gidhi nyiewo mtokni manyien to mtokni bende waneno ka giringo go omiyo gima Ruto wacho ni ofuku ni nono omiyo ok ginyal timo A, B, C, D ok en adier nikech gima gitimo opogore. Wan kaka jo Kenya gima wadwaro and ma en gima osetimore ok en gima nyien. Ka Uhuru Kenyatta ne nitie kane ngima odhi malo sirikal nokelo gima iluongo ni subsidy. Ang'o mamone mondo otim